Haya, yaro nyakoro mo jwang machiegni wantiere ka chenro mag nonro mag weche mag tuke wantiere ka chiel Ramogi TV sani koro wakoni gigo mosebedo kata katimore kor gwenge moko bende matimore pinje maoko ng'we weche mag tuke kachiel koda kama moko wananono gi okinyi ma kawuono ibede kod ng'eyo ni okinyi ma kawuono gik mage mosebedo kata katimore luongani Cleophas Oloch jakisumo kanyakwar ma okeo nyaka sango wantiere kodi kanyaka giko kang'e maber bang' sani wadang'e maber ni Ero lig goro serumo mano lig ma piny Ingereza Arsenal ero koting'e wabera gi wach Arsenal mondi Manchester City ne oting'e Manchester United obire thuolo mar adek thuolo mar ariyo Arsenal Chelsea otieko thuolo mar 10 kod ariyo mano kama nitie kar kacha tim no mar Leicester Leeds kachiel koda kamano mar Soton kata Southampton bende koro odoke lum ka gidoke lum tiende nang'o wacho ni sani Newcastle bende do thuolo mar chopo nyaka e Champions League wuoth koda nyaka giko antiere kae kod yawuot warano nogo weche mag tugo kiny ma kawuono machiegni Tony Songu chiwo nade weekend mari obedo mamit ang'e maber ni kata kutieko namba 2 ugo Wolves nyoro abich kaka Arsenal Iwano wang kod irugo watigo kodgi waloro kodgi sikul kata kamano bende Gor Mahia bende odhi maber Gor bende nodhi maber lakini ok odhi maber ahinya ni kaka jara mar Gor bende gona ni ywak to die kar kanye kama chelo bende ayudo thuolo matwa kod wuod luo machielo mabiro Ramogi TV thuolo mokwongo machiegni Rafael Onono erokamano Tony nosekorwa ni en jakanye wacho en gwenge manyakach ka ong'enye to kata kamano in bende kama intie ulri anene nyakwara moge jong kinyi makano ong'e yie ni intro ijakanye to nyaka sani Nairobi ka weche mag tuke inene nade mokwongo an iluonga ni Rafael Onono an wuod game yala monyuola e dala ma Kajiado to dongo Kajiado weche mag tuke sana an Kajiado gi Nairobi ane jakeno mar Lang'ata sub branch e federation marwa ma Kenya kae mar football ero kama na kendo machiegni ang'e bende ipuonjo weche gi mag tuke ang'i kono in bende kaka ne lig ma Kenya kani koro bende osedhi e yo machalo nade sano aneno joloch nyakora moge joang' e lig no mag jok mamine ma pacho ka iwinjo kanyo ka Nick Mwendo nowacho ni kata sani yud loch ok iyudo thuolo bende kata mar ting'o mich moro mantie kanyo mimi malich kopogore go komeno bende onge wacho ni milion achiel mane miyo jok moko 300,000 1,500 moko sani onge kata kirango tuke machalo koda ma intiene nang'o kwachaka ikanyo mokwongo kapok wadhi e tugo no mar Gor Mahia mondo ang' winja ne kaka tugo no bedo odiochieng' manyoro kane winjo wach ma kamano bende odhi chiwo moral kata ne jingo moro ne jotukwa mantiere pacho kamago lig ma pacho wachi Nick Mwendo miyo players jotugo bedo demoralized gimiyo koro gionge kata gi moral mar tugo wachno ok en wach maber kabisa so FKF please bende time uru gimoro umiyo nini mag Kenya football dog chien kabisa other countries they go in terms of football nikech koro warango kata magi mawuok e pinje maoko wano Manchester City sani dhi bedo kata ka yudo omenda mamalo mogik monge ng'ama osebedo ka yudo nikech giloyo okombe no mano mara EPL nyadi beach ino kata bende gisebedo ka nyadi dek maluore omenda mantiere kacha moleo moyo kano milion 166 mano pounds mano mapino kata euros mano euros mapino ma kirango gwengo ma Ingereza nyaka sani kete morango piny Kenya ka onge mich mora mora midhi chiu keti kama chal nade kaka japuonj mag weche mag tuke kod ng'ama bende osebedo kamanyo talanta mopogore pacho mokwongo Cleophas anago opira Kenya ka to maduong' mogik agocho Nairobi kar ka higni 15 to sama wawinjo ni koro pesa onge ma jotugo dhi nwang'o e Kenya kar ka wasebedo ka wacho opira ni ji ok okete ka moripo beno betie nikech koro ka ji tieko the entire season Cleophas initie kar ka the old man dwe orumo tiko ni koro msara onge iparo ni next month dongo gidhi duoge tich so an gima paro ni ahero Nick Mwendo o grow through the ranks ong'eyo kaka mpira jithagre from piny kar kae mamondo ng'ato chop malo kanyo aparo ni it is high time koro jatendwa mar opira ma Kenya kar kae Nick Mwendwa oripo beni koro paro ni the way forward mar opira in terms of business ni
odhi timre nang'o nikech ka onge pesa to moral mar jatugo jotuke Kenya kar kae chandre Clifford mano mbaka ma obro go chieng' moro jotuke thagre serious. Yes, erokamano ahinya. Ng'eni en moro mbaka moro ma pod wabiro bedo go warange ni nyaka sani chal mar wach to en mane ka warango liga ma pacho ka nyaka Ramogi jonkono se weche mag lig ma pacho ka odiochieng' manyoro bende nitiere tugo ma bende ne obag mane alapno manyayo National Stadium ma bende wacho kanyo ni jotugo chopo to bende mafans chopo yo makare kopogore gi kata weche mag mafans ma be wabolosi odiochieng' machielo sani waranga ne duoko mane ikinde Tusker kod mano mara Gor Mahia. Lig sani bedo mapek twenyo ne Gor Mahia kosango motimore odong' tuke makirango kacha mana tugo achiel. Gor Mahia nigi tugo ma odhi bedo kacha korakore kod Ulinzi Stars mane kinde mabiro mano ka lig ma pacho ka rumo to sani en ang'o mosebedo kacha katimore. Wawinyane kaka jotelo kata jopuonj Gor Mahia kod mano mara Tusker ne oloso kod tok tugo mano bag buore Nairobi mano weekend ni odiochieng' manyoro kae to bende ang'o none mana matin warange ni lig bedo matek twenyo ne kogalo koso koro chomo kama chalo nade. Wawinyane kaka ne giloso tok tugo mano bag nyoro. As a football, the way football being played, there's a moment, different moments in football game. You can be up and down, but as far as you are consistent and you are focused on what you are doing, we maintain Gor Mahia, contain them. Second half, they started playing long behind us. I wonder, I'm surprised, even Gor Mahia can play long balls. I thought it is Tusker. Very tight game. You know, both teams play quite different styles of football. You know, as you know, we try and play a bit more. Tusker a bit more direct, but I think both teams showed some really good stuff. You know, I think both coaches will be quite happy with a lot of the game in terms of just what we tried to do. It was a big challenge. You know, I thought we created some chances. A bit unlucky. Austin's had an air shot in the first half. There's been one or two others. You know, again, Austin's broke free. And it's just unfortunate it's in a moment when both Boniface Amondi and Luasa are both on the same side of the pitch. There was no right winger in the moment. En moro macho kanyo ni ediere tugo oneno yo moro makare timbe ariyo duto tugo moro makare kata kamano gondero ne okoneno Tony odiochieng' manyoro kaka jaera mar Gor bende kaka isebedo ka iluwe neno tugo ni yo machalo na ntiere pap na bede VIP kanyo VIP very important sama jamoko nyiewo tickets mag regular anna se bede VIP kanyo da somo tugo in gi shed moro maber wacho kanyo ni chieng' ok goyi koro chances kaka no coach wacho Gor Mahia had chances ne gin gi chances maber sana but the chances ne gi lose chances kata even the last game man gi tugo gi FC Leopards ne gin gi chances but gi lose chances koro kanye mo se waste ga Gor to Gor se bido ka tugo maber sana koro en mani koro tieko mpira tieko koro league ma koro kanyo tamo gi but gi se bido chances maber sana to gi lose even last time malo lose penalty mano kwano non di ne chance mar maber sana Nyoro omala be no any down sana you know then we also do injuries I don't know massive policy ko make ko emomi Nyoro ne ogilo at Tusker not to go be sana kendo en mani no gin gi nini mar bati mar loyo yeah but ne gitu be tugo manyoro no bende kati mathoth anya mantiere kar kanyo inyalo kawe yo machalo nade kin Gor kod Tusker mokwongo gima oribo beni jing'eyo ni Robert Matan and one of the coaches my Kenya karke ma nigi tajriba mamalo zaidi experience Matano nugo in managing matches I think supersedes coaches mang'eny to Matano nyobire game ni with a good plan ni an mokwongo okadi lose game da mano diketa in safety kamoro koro en kocha ka Matano en nyono gima nyodwaro nyoro to katemo compare twenyo league ni oktek gima Gor oribo bentimo sani games ne modong adeki ko winte en owere koro paro wach Tusker wach Arsenal tikre go juro koro wina magegi inwa kata ka wadok Arsenal kocha Borussia gi Arsenal are the same people jogi ne nigi time mar win league games magi mane gidongo mamondo gikauli koro wan kaka Gor wan wacho ni koro games adek modong mage ma wan ga diergo mamondo koro wakau league nikech Tusker to ginyalo tuo mistake mora anytime from now koro Gore mo avoid any mistake
to we are good to go. Chwacho ni sani mane kama nyalo bedo ni pono weche wacho mag experience gi nyalo bedo ni giwuok kuma chalo nade nikech wasebino matano sebedo league ma pacho ka sani kore thuolo moro malach bende kan kata gi team no achielo mataska ka muoke gi taska nyaka sama gichope sani makoro gi namba achiel e league karkacha ponono gi mane ma nyalo bedo ni wasomo kuoma league ma pacho ka tenya kuom coaches mosebedo kan gi jotugo are chako nyaka giko ok season ka season ubiro gi coach manyien Gor Mahia waseno gi mang'eny to gin mana wasunge ibira magia ibira to gia pati kudhiambo ne ntiere kata kaka jalup coach ikete manitari matin to chakero wuo misungu machielo donjo en ang'o mantie ka gi experience gi time ma bende coach nyalo bedo ni kawo mondo mi adapt gi tugo ma pacho ya coach no sana ni mondo wan kaka Gor Mahia ni nyaka wadwa kawo coach mar mzungu ekwa coach look at matano osebedo coach kama local coach and experience keden gi mar kawo league so you don't need coach ni wakawo coach mondo we spend a lot on coach ma oko to go waste on time gibobro maloko wasungu to kwa kawo league it's better for Kogalo mondo ngi time ni kawo kata coach ma jarate mondo coach wa kipa duel on wazungi ahinya yes wacho kanyo bende gik mang'eny dhi bedo kata kabiro next game ma Gor Mahia ntiere koro ng'e kawuono FC Leopards dhi bedo kata kagocho kod Nairobi City Stars bende ka gino ntiere karkacha tugo makoro ntiere mbele ka City Stars bende Gor Mahia poko gocho go to bende kerango liga ma gintiere en bende ntimoro manyalo miyo Gor Mahia wich bad nikech mane tugo mogik ma Gor Mahia dhi bedo karkacha kirango kama chielo bende Gor Mahia dhi bedo kata kod Ulinzi Stars mano kirango kanya tarik 3 mano weekend mabiro bende kaeto bende modhi biro kata kotieko god ntie Kakamega Homeboys ma bende en go kanyo game motelo ne mar City Stars kama ntie kacha tuke modongo karka imera digi weche mag experience gi duto gi jok mantiere karka wachomo kama chalo na Clefas ka pokwa suda ini e wach coaches magori kaman ingeni Gor en team jolu Gor en a community club mowongo joma paro ni Gor nyalo bedo manage gi ng'ato bora jogo golgi jo maleko Zedeka notemo Gor ka nikech one Zedeka was a former player Gor nigi fan base ma pressure ne kende nyalo miyo wang delen pressure mar Gor no kende kin coach mar Gor pango kaki pango team ngeni sama on gum sungu tigeni koro msongo cha doluo ko winji joko ko doluo ato yanye no kia bukia dala ne kumantie koro one kaka Gor is an international club one level moroma jamsungu cha bemiwa pride mo matin seche moko nikech bedo Matano is one of the greatest coaches ma wan go Kenya kargai but ko mi Matano Gor 2 months tedebo pressure they get back coach biju simple the book koro in terms of coaches want to apparently Gor osetemo zaidi making sure ni okwa flu kaka nyochi ne kaka shemeji wagi flu kika ngata to bedo coach osebedo Gor osebedo katemo timo investigation my coach mane okanye nyo coach ngano qualification en mane okay just a passerby or I can give credit to Gor kawaduogo tuke makoro dong karka mano kata waranga ni tugo mar Ulinzi mano timo chieng ticha bich Gor di lo Ulinzi Gor di go Ulinzi mano gi mano gadier but tugo ma nyalo chando wi Gor sana e tuke dek modong Kakamega Homeboys Kakamega kiyot kendo osetago Gor for a very long time koro endo nyaka ranga maber lakini gima akwayo kenda hope ni jotugo magor adeneli mar tieko cha mane the most important thing again yes aya iwacho ne kaka itieko tugo mano bende makoro dhi kelo mit mare e kindego duto ka untiere karkanyo nyakoro moge jwang bende gi thuolo bende machielo warange ne ni aya koro ka league twenyo bedo matek ne Gor Mahia ka tuke poro dongo karkayo nyo ni ariyo nyalo bedo mayom achiel nyalo bedo got ma koro dhi twenyo ni dhi chalo nade nyakoro moge jwang sano warangane bende duoko itugo no kind Ulinzi Stars kod mano bende mar Police no dhi yo machalo nade kaeto jopuonj mag timbe ariyo gi bende ne gi wachango tuke gi en wan kata modhi ne gi wuok kata mano mar gol achiel kuom achiel to mano tiende nango ne league mapachoka en yango tieko kanyo bende gi neno league mapachoka kan warange mana ka watie kar kanyo to sani wanya mana winjo ane kaka jopuonj gi ne loso bang tugo mano wuok modhi gol achiel kuom achiel. Nimefanya kila kitu kwa mazoezi. Nilijua nataka kuona leo vijana wanamaliza kazi.
So tasema pia nita blame timu yangu. Chances, we have created so many chances, lakini unapata tumepata moja tu. Kile nitasema nitajaribu kusukuma timu maana ligi bado haijaisha. Mechi imekuwa ngumu. It was so tactical, but kitu tunasema first half police walikuwa na upper hand. Walianza vizuri, but nashukuru boys wangu tumejaribu ku maintain, contain the first 20 minutes. Then ukiangalia ball first half ilikuwa yao, second half imekuwa yetu. Haya, iwacho ni kane kaka oganda nitiere karka kirango gi achiel kachiel tugo e kinde Ulinzi Stars manya bedo moro macho kata ni mago maga jogo mane forces discipline forces koro karagore jogo mandi arita kue gichalo machalo nade tugo ne chalo nade kirange kan tugo no Ulinzi gi police gisebedo gi history achiel ni anytime magrado got most of the games gigo ga draws ido nganga malo wade gitega sana but the difference en mania Ulinzi osekaw league di mwen police say no en poko ka league ko mane different makanyo endo ko ido most of their games magera doga to nya hagiyaga draw ko I don't know why ginga gi that history king yo history de margeno but the different mane ko Ulinzi oseka league dingwen police to say no ko ginga ga juma kage doga to giyaga ya modi yes Rafael egire bere kena no ka tuo ni bere bedo kata karakore timu wo ka chiel koda gola chiel ko machiel ka range kanyo koda club no mano mara police Ulinzi wantiere kode mbele kanyo kata Gor Mahia wantiere kode kanyo kirango league tugo mabiro weekend korwa chomon na kole ni goto di Ulinzi lakini kawadoke game mar gig police mane gigo Friday magi jiari umowete mokwongo disciplined forces gi jogi hapa ni Kenya sani hapa ni wadhi kumaber kakoro police te ineno ka kiranga table no kopogre gi Gor teams moko mantie top 7 ngenge timbe gi Taskan kar ka ineno ka gionge shida mar pesa Kenya police ni kar ka ineno ka gionge shida mar pesa Ulinzi ni kar ka ineno police gino sete matek gino matek ni nyaka experience players giloso pap koro mokwongo Ulinzi gi police jog Kisungu wacho ni it was destined to be a draw nikech league to dhirumo yuarok mabe gi yuare gi league gikombe block gidwa koro it was an easy run for timbe ariyogo mamondo gidwa draw haya nakora mo juan kama bede kar kanyo wabido kanyo ka warango gi nedieri ochalo nade ka warango liga mapacho kai sani koro nyane ne table no ni ochalo nade waranga ne timbe mantiere malo kanyo to nyaka sani league ni jonon weche mag siasa manugo e studio makono Rafael Nono koda Tony Sungu ginene yo machalo nade wanene league mapacho ka waranga ne table no koro sani ka kentiere kar kacha twin beni nyalo mana nene kacha achiel kachiel mana ka kentiere kar kanyo Tony Taska Gor Mahia ya Sugar police romugo kamodhi koda Ulinzi Stars mani tulo mar namba boro ero koro njikache tulo mar namba 4 Bandari namba 6 KCB namba 5 ino kanyo FC Leopards pod gin gi tuga achiel magitugo kawuono mano namba 7 kar kanyo mano ka wantiere kar kanyo gi gocho kod Nairobi City Stars ligi ni ndigi mora manya lokre wiye ka mana mapiyo Tony mana ka kisibedo kanyo bende ka irangi ya ligi nyalo lokre nyalo ka KCB nyalo gi Bandari kanyo endo ligi nyalo lokore ino ka police no setemo ngio experience players mo at least move gitu number 4 yes koro ido ka gin at least gitemo matek gin mid table but koro experience players man gin at least miyo koro gi move to gi mal kada gin EPL de di Champions League yeah exactly Rafael nitie timu roka ma koro nyalo bedo ni miyo ji wasiwasi namba 7 ni mai kama nego beno bede kirango league mapachoka FC temo akoni ni kirango Bandari rango KCB rango police irango Nzoia Sugar timbe gote financially gin gi strength Gor timbwa ni ene ma tima kidogo hendo ngangana gi pesa lakini support ma fan base kelo e market malo karkani FC okuribe beni bedo karkani definitely I hope ni game mananeno mar Gor gi FC cha KFC nyalo go next season zikejigedi FC chiengo to gichier gite ka ginyalo go game next season they will become better but hapa ni
kama gintie no gitemo zaidi kulingana gi pressure manyentie e league mawango mar Kenya ni. Aya, nyakora moge jongo tire ka wanono weche mopogore opogore tanya chal mar league mapacho kani to nene eyo machalo nadi miwapachi kanyo ka intiere comment section kanyo mar Ramogi TV Facebook live miwapachi kanyo kono nyaka sa league mapacho ka osemorie eyo machalo nade wantiere kai koro kotiko league mapacho ka warangane league no majo mamine kata mano ma FKF women league mano mantiere pacho ka wangema bene Viga Queens koro no ka okombe to kata banka okombe margi naodha kata chelo kuom jotugo ko masulwe mago mag Viga Queens bene koro loso koda Ramogi TV kendo koro kama kaka ne oloso banka gi sitting okombe koro ero Viga Queens oseyudo simbo margi tiende nango ka gintiere kar kanyo kae to bende angwa none mana mapio pio dai kodong mana 15 to watieke ukinyi makawuono wadarango league ma Ingereza wadogo warang league bende mano mar Diamond League weche go mag ngwech ka watieko chenro kinyi makawuono sani wawinja ne chal mar wach mano mar Viga Queens makoro sani bende koro se kao simbo wawinja ne. Ninafuraha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa bidii wachezaji na management wetu tukamake kwa washindi siku ya leo. Ninafuraha. Kimazoezi. Hapo maybe management wakielezea, lakini sisi kitu tunajua kama sisi wachezaji ni kutia bidii zaidi, maana pale tunaenda kushindana na champions pia. So ni double effort. Aya, yuato kanyo no gini ki champions mainge mabere mbele kanyo kama gidi bedo kata kage chomo kata gi tukego maga Africa kata Africa maugwe gidi bedo kata kage rango gi timbe moko masulwe kaka Simba Queens ntiere karkata kiro mag Yanga bende jogi gi joko ko masulwe nya bende kirango ko kata league mag jogo mamine pacho kai kerango gi nyaka sani gichalo eyo machalo na league ma mine mapacho ka ndio osebedo mok bera enya but Viga Queens osebedo ka shine nikech yudo ka gisekao league no dingwen ma onego beni kore kombe no gilungu mani onego belung ni Viga Cup osekawe bende nuwa osekawe bende nuwa onego belung ni Viga Cup ya gisebedo gi experience then gisegolo nyaka players ma sulwe modhi nyaka kingio Viga Queens sigolo nyako mobilo ni Gentrix Shikwangwa I don't know Shikwangwa masani boche Simba. Yes, maybe you know Gentry. Maybe kujucho NB top scorer makoja. So Viga ose tipo maber sana molo ko Viga Queens ose tipo maber sana compared to other club. League mapacho kama joma mine bendo se bedo kimi opek madwaro kata sir madwaro yo kanyo management ero gipoyo kar kanyo to dieri mar wach tiere kar kanyo. Adwa pogra gisungo mate. Ngeni anasebedo pira ni for a very long time. Kenyan football. Asebedo jatugo na seri rabate mabedi management aringa amanyo komoro matine federation kae. Andanik mwendo. League mar mine osetem no saidi Kenya kae. Ene igeni diere jamweka ni mwa kada league mar mine. Nyiri dogo kumane dhi. Badeno ka Nick Mwendo no temo jiwo joma mine tadwa pogra kodi ineno FKF Women Premier League as much as it no luonge ni Viga Queens Cup Viga Queens Cup ni any day and gima a confirm ni for a team to be great management must be top. Yeah, management Koro ana Amio Kongole management mar Viga Queens. Gaspo is not a joke. Gaspo is not a joke. So nyaka beni jogi ntigi siri magitimo mawan wakia. Ntigi magitimo chini ya maji mawan pokwa neno. But I just want to congratulate Viga Queens. Oken easy 4 consecutive years bedogo kombeni management mar girl child empira makenya bwana ginote ano pochi kipak ne Viga full support noto kanyo mag weche gi mag tuke mag joma mine joma nyiri pochi kipak utimo tich makare pochi kipak bendo dhine Viga Queens chakora mga jong waloro tuke mapacho ka wadhiane tuke mag pinyno ma Ingereza wadhiane mano mar EPL nyaka sani koro chalo nade teboni bedo kaka gima mano kore giko tuke 38 osetugi gonde ma oselo kanyo 1000 iwacho ni mathoth ahinya e history mara historia mano mar EPL ji oloye kacha ji wagni wuoko ko mar logonde ji ochopo kanyo gik mang'eny kabisa sani ka wantiere kar kanyo wanyane ne tebo mano mara EPL onge maber kako rumo wange jogo madoke lum
jogo madhi Champions League mano paro mapiyo e table no bende kaka orumo kar kanyo jogo ma ubuogi tim ma umori ang otieke mana mapiyo piyo mondo adhi e dakika 10 modong gi waranga ne weche mag Diamond League mabere nitiere kar kanyo chako Tony Songo ang rang kanye ang kono gimomiyo Arsenal okonego bedni kwang'uono ne johera gi kuom wito tuke mano nego bedni gi yombo to yombo tuke mano nego bedni giwito Arsenal war good. Anya wacho ni Arsenal this season wa walk mabor. Uka kaka wamua chupa number 2 mwa dhele UEFA Champions after a very long time kwa sababu for UEFA kwa bele UEFA. Anya wacho ni wasetemo. No akawe lakini kuro tiko ngweche mano koro otamowa. But no atugo maber kabisa. And Kingio Newcastle ero donja UEFA. Gisetemo kabisa. Then Man United Edward Kier Martin mo okodwa donje UEFA lakini tieko namba de onyono daka mugi koro oamua yes and sadly Leicester and Leeds United so Leeds United makosa man gitimo kan mo ko gidoke education negin gi coach maber no ni match no give me your time maber kichni do kan match kan obiro e Leeds ni tugo mpira maber ne jebol kabisa Leicester possibility moro ma mid table lakini ko sani koro again koro kendo gisebedo team maber koro Leicester iwacho ni from grace to grass yes giseyudo kata osimbo de mano mar EPL giseyudo koro gidoga mi awacho ni from grace to grass iwacho ni yo machalo nade Rafael Nono ineno table ni yo machalo nade rangana kanya ngema dejo moko mon tie mid table ka ang yang riberi ya team mane kai jaso no katon Tony Songo be wanana kaka watimi sani wan joba ni kombe more kabat kombe mo teje kabat igeni Cleo gima dwana koni ka ugon en e competition ongena mato competition to ana kono siep na mor ni Arsenal kata kodong gi game adi achiel to gidwa mana duto gi kauli idhi gogi winning mentality en gima nwang'o tek en virtue ma nwang'a is on a different level to odwaro coach odwaro management odwaro jite mamon todwa support actually jiwacho ni Arsenal the young players we have young Arsenal the experienced players Odegaard anachakwa na Odegaard Madrid Odegaard masano na Arsenal is very experienced Shaka jersey number 34 Shaka Badu machanga ma very experienced kwa be the party magijo ma experience we cannot give excuses ni one young players win everything kile Barcelona gitira boko tonyo win gimanya giwin we have to agree ni Arsenal to not let fans down anaja Manchester to kaka wasevi njireno kirango tebono 4 games to go ni neno ka Liverpool is the top 4 Manchester City number beach kana number uchi but winning mentality rangu jetu waka Casemiro maugi kama anawacho ni Manchester temo gimoro be warange league ni Haaland nyo break record mar Premier League goals in a single season mom yene no ka numbers mag 1000 plus goal on wangre wan jetu go makoro nyose break record mag jotuke moselo zaidi England karka kamano kiwacho ni kine bagitire karkanyo league bende koze sirumunya kora mo gijwa mano league no mano ar pino ma Ingereza bende koro ka korumo jirir mana season manyien weekend ma ochomo ka final mar FA nitiere Manchester City koda Manchester United tugo chomo Wembley prediction angene okugo tugo machalo kama kara no se golu jo Arsenal Manchester wane mo wanyalo loso kae gi jo Manchester City kaka Jay Bonyo koda Sam Gituku gitene kabisa kate kabika gimaji ade kariyo nyalo so ndio lakini atangeni Man City the way Man City the way aya gimoro gari level no chowacho Man City did go to against the history Man City did go to against the history adwa hizo sungu karga misongu a final is a final final opogre league match and gima and one of thing
to one of the players moko ye to one go players go Manchester one ka semiro gir koro an gi mano ga dir kleo ni Manchester Man City to berndo lakini the history mawanago a final to Man City kata kuma Guardiola beti nalo nyaka for the first time de geo or save penalty wari tuna nombele karo tuna kosoga na ntie penalty badi biro ka chieng weekend wacho mutari kadek aya nyokoro makajwang mano e league no ma Ingereza bende koro ka orumo juma chiel ni ono kata Pep Guardiola uko no joge ni ati ka uro chieng ariyo diru bedi gi jo anyola ke ubedu kodgi to kikuneru ni ujo team kana kiane Phil Foden odhi romo kod Walker kumoro kata odhi romo ge Haaland kumoro wachne woyo waromo ru chieng ticha dek mano ka koro jiko rene final no mano mar FA nyakoro makajwang kama chielo wadogo waranga ni koro ni ngwe mag Diamond League mano timore Rabat mano mantiere en mana Africa ka erage Morocco gino matimore kar kanyo en ngwech mane chalo e yo machalo nade nde jotugo mano kelo nyadhi bende ne piny Kenya wadonge dakika 4 wadan nutiko de yo makare mondo anona ne kaka weche mangwegi osebedo wachak gi mano mar Omanyala no kanyo ngwech mane otimore odiochieng manyoro gi kaka ne oloso ka ngwech poko chako gimano ka ngwech otimore gino mane oyudo e thuolo no duto orengo kata kuom seconds moro mokada 10.05 mabende no biro kanyo banga Sembine ne ntiere kar kanyo kama chielo bende eyudo Kelly bende ntiere kar kacha thuolo gi duto en ang'o ma wayudo kuome nikech koro ma pod thuolo mar adek pod ne podium kanyo kapode ni kacha gi bronze kinde mokalo wacho ni en mare mita 100 odayombo gi tegi duto pachi mokwongo e wiye mano onge maber nitie tuke mathoth anya mantie kanyo angi med kanyo weche go mag Wanyonyi kachiel koda ka jakenya machielo moyudo kanyo Silva kama chielo Mary Mora bende timo maber ahinya ngwego mag mita 100 kacha ko gi Omanyala ne gi moral sana ni gino diom but Kelly gini wasebedo gi Kenyans wasebedo gi mana marathon and long distance and short distance omalo setmanwa pace setting koro Kelly nange maber kamana wabeti go sipra mora wachi ni problem wanago Kelly jo American Kelly mala ko bedo ko Kelly diombe an be wangeni atangeni Simbine odi yombo angeni Simbine odi yombo but the problem mano malo timo ni ko walk 30 meters Omanyala golo mala dogi Omanyala yes Omanyala walk 30 meters kato gido ko ngiyo ba ongiyo Kelly to Kelly no se bedo ko focus ni odhiga o se modhiga then Simbine odugo ka dhikelo mamantina at the last take ko ka ditiko man angeni Simbine to di angeni Simbine di Kelly tangeni nyaka ni wa problem kanyo but it's a good thing ni and is this the first Diamond League Maromala koro kikwa ni enya Maromanyala ngema bena ngi urthuolo mare monangi wacha na Omanyala ni koro Omanyala koke no mala wadonge dakika 2 to atieko ngema ber nje tuke mopogore mantiere kar kacha ntie ngwe mopogore mantiere kar kacha to kwane jo Kenya katugo tuke mamoko kaka javelin cha kata ka wantiere ok ayudo sim moko maber shot put ka wacho ni triple jump cha bendo kwane jok moko high jump kwane jok moko en anga timore mondo Kenya yude osimbo mathoth bende kotenore kod weche gi mag tuke ahinya magi bende mang'we kod moko bende macho ni field events mantiere mokwongo klero bende ng'iyoni uchumi mar Kenya ka odiowa ahinya uchumi mar Kenya koro osechopo nyaka ng'wech odiowa kosembo ringo uchumi mar Kenya be ringo ma seche moko wanwang'o ni tuke moko ok wayudre kaka miluongo ni shot put akani long jump wa concentrate a mainstream sports Romeo Medela moko gido ka pinje moko kawo gin yes sama koro iketo ranking mag Medela kanso maybe Olympics koro ara medo matin kanyo koro ido ka tuke moko gi gumiyo kwa gide anya wacho ni Kenya ne beni wa bedo gi support from all the government kingiyo kaka tuge mar kano mar yuayo gine moro miji piem mar pi chimwana no ka jomoko temo piem yo mabe akene mbeta kucho pi joka they are good mabe joka kwatero Olympics joka nyalo bedo ka boy support joka manyalo tero Olympic ma joka bed no makelno kata gold yes gino gisebedo ka giwa garimba no for a very long time maka ka dhi Olympic games ginyayombo riba benya de tulo etuke mag Olympics ono no kitieko
Kenya sirkandwa ma Kenya kar keo ripobeni keto effort e sport mora nikech sani waneno Omanyala was recognized from nothing nyocha kar kae but sani ko nene demo gijo tugo mamoko bende minya neno kar kanyo tiyo Manyala Kanyimal nitiere kar kacha e rango kama chelo bende Mora giri Wanyonyi Mora support wan ka joma nitie e sport kar kae kate tuke wan okwayo mana government support enough support manyalo jiwowa ma mondo wadhi mbele ero kamana ahinya bende gino medo ka wi Mora gi Wanyonyi gi Kanyimal nyoro ni lutu gi ahinya kinde mane Manyalo setieko magi Wanyonyi gi nokelwa an ang'eyo ni Kenya 800 meters mano to obvious onge pinje moko ok manyo waingo ga Mora nan gi sure bet kabisa mangiso ng'ato ni bana wabet kode kanyo mwatika tia kode kanyo Mora na ng'enge bijo bet 800 meters Tony Sungu ng'eni koro sa osichopo ka mogik makoro wadhi watieko kendo koro oda mana lore kar ka wach wari mogik odiochieng' makawuono weche mag tuke ang'o ma warit neno mbele ka momori gi moko bende ma irito mbele ka mono Kanyalo losi nyalo bedo magi wach mani Kenya congratulate to the people man participate Diamond and Portuguese Park kabisa then tuke ma Kenya ka onego beni wangi kaka FKF otime gimoro ke demoralize players kaka giwacho ni omenda onge gino en wach maber kabisa koro mano nyalo miyo koro kata matuke ma Kenya nyalo dok chien ero kamana ahinya Rafael Nono wach mare mogik potieko kawuono anakwayo investors mantie Kenya kar kae ma mondo girango pira in another level girango pira as an avenue to market themselves kagi donje mano football wani dhi gere to the next iwinjo ka koro sani waonge pesa mar miyo champions ma 2022-2023 mane kwayo mara investors will be on board mondo wanwangi gimoro matin e opira kata e sports ma wantie e Kenya kar kae agonero kamera Rafael Nono wogem Siaya County kuma thuolo matoko dare mogitivo kiny makawuono erokamano aya Tony erokamano ahinya ang'os jo nyaka juson aya kichopo kono e weekend bende mantie mbele ka wagonero kamano ahinya yakon mag jong'in mere miro thuolo mar bedo kodo kaka wanano weche gi mag tuke wamor ahinya ni mar ote magi bende osebedo kanyo katero wa maber ahinya Jojo Kum nowacho ni kelo weche go mag Old Trafford entiere chenro Aboge Jared erokamano Sam Odote erokamano ahinya ka entiere chenro Mary Olwal Fel Kosuda Jadala Junior kende erokamano ahinya kuom kete kar ka Elizabeth Eromait erokamano Patrick Bugali jar humba erokamano ahinya wacho na sema kaka pile kono entiere chenro mogik nyaka kodwa kanyo nitie Joyce Polo kachelo kodaka Polo erokamano ahinya kuom kele kar kae kendo mar kete Ramogi TV kiny makawuono nyega Cleophas Oloja Kisumu Kanya kwar moke nyaka sango na kelo ni chenro ni mara nonro mag weche mag tuke walore gi kanyo sai mondo riti juma manyien watim gima watimo kamae yo mopogore chenro mabiro kaka wanene kod nyawadwa Victor Tieno maka juma kik dhi mabor